Kawadhi nyime en ni jaod bura ma Homa Bay Laktar Joyce Osogo koro dwani Jotelo ma oyier kaachiel kod tenda rita kwe ma Homa Bay onywak lwedo e wach duoko chien lwenje mag udi mathoro juko joma mine kata gender based violence. Bensouda wacho ni lwenje mag udi medore kaunti no e yo ma ok owinjore. Gino makoro dwani jokanyo sectors ma opogore oti kanyakla mar duoko piny lwenje makamano. Bende owacho ni biro chuogo apisi moro makende ma ibiro chwalie lipode kata cases ma tudore kod lwenje mag udi mondo gibed gi nonro ewi gigo makelo lwenje makamago. E kinde ni nowacho kama e kinde romo gi kweth mar wakeini mane ochako riwruok margi kata CBO e gwenge marachuonyo North makonyo e ting'o malo ngimagi. To gi any other Jotelo constituency. Kanya dwani mondo create a desk for advocacy and reporting. Mondo wanyalo bedo gi data, mwatero ne county commissioner. Wanyalo bedo gi data, mwatero ne governor. Wanyalo call for rescue. Wawacho ni nyaka mon olose kembe. Gidonje infrastructure, gidonje manufacturing. Mondo wane kaka wakelo oganda ma joma mine gi joluo te.